Gima nyalo koni jotich ok mor. Jotich ok mor nikech mokwongo pesa ming'ado jotich, ming'ado osara monego bed ni itero ne joka NHIF, monego bed ni itero ka NSSF, monego bed ni itero ka KRA, monego bed ni itero ka pension. Iyudo ka institutions nigi gope mang'eny. Pesa ni ting'ade to kidhi ka NHIF to ipenji ni in gi koni ni in gi gowi. Kidhi ka jo KRA to ging'isi ni in gi gowi. Ineno. Ku pesa ediere kae pesa ni ok chop kucho. To pesa matin madong' e lwet jatich ok en pesa manyalo sustain. Kata kinyiso ni mafuta dok chien, ni bet gik moko dok chien, but kidhi e ground to pesa mar mogo ok en siling 100 kaka nyowa winje nyoro. Okay? Kati kidhi e ground to is a very different matter. So apani nyaka kaw dwach jotich motegno. And sometimes man kaka joma nie mbalariany wan gi shida mang'eny nikech iyudo ka samoro kitimo gimiluongo ni job evaluation ti ipimi gi ng'ama tiyo e sirkal. Ng'ama tiyo e sirkal donjo e ofis saa 2 to koromo saa 11 to loro ofis odhi. An kawuok e ofis tating'o papers adhi kete gacha pod adhi tiyo oda tatiyo nyaka ang' samoro saa 7 koka nindo kendo ka chiew ni to ng'wech duoka mana kacha kech pok atieko tija. To ng'atni iwacho ni un rom kode in terms of productivity. Ng'ama tiyo e mbalariany en ng'ama tiyo 24/7. Research itimo ma samoro ka tiwuotho mana e barabara kata idhi mana barasa kama ji budhe tin pod itimo mana research. To seche ng'ato to nindo. To job evaluation nyaka tim in a manner mawacho ni kaka ne Charles owacho segment mag jotich opogore. Gima lawyer timo opogore gi gima daktari timo, opogore gi gima lecturer timo, opogore gi gima japuonj primary timo, opogore gi gima civil servant modonji matiyo jogo house timo. So segments opogore onego gibed evaluated on merit kati chulo gi kaluwore gi tich. Ndalo machon professor ne chamo pesa mang'eny moingo minister. Sani koro minister Kenya kanyalo chulo professor dek. Ke pesa mshahara mar professor full professor en gimoro 200,000. Ineno. To mshahara mar minister is about 1 million. Kiwe malang ma okogo. Ngani chula professor ni adek Kenya kata mana 4. Ineno. Mano is an abuse mar jotich. So gima wanyalo wacho ni ngima mar jotich obedo improve nikech dola koro uginene. It's a zero conclusion. It's political statement. It's the reality on the ground, and SRC is not even helping. In fact, one taka jombalare ngoparo ni SRC and union mar government. Because kudi e CBA to SRC wacho ni gi declare zero ginene. Inen negotiate everything else, lakini pesa to onge chamuru bana ka kusebet ku chamo cha. Ka jo siasa gone gi sibo ni wagolie tich. Wamedun didek. Kamano daktari, wachomo kama dhi tieko pachi mogik e weche mag ng'anyo mag lakteche. Ng'eyo gima jatend Kenya nowacho omenda pod onge ok wadhi nyime kod twak moro amora gi sirkal. Adong' gi thuolo mar dakika 4 mar pogo duto ka mondo wayud wach mogik bende ka ng'itieko.